Kopogore gi weche mag siasa ni jopuonj mamine okawo kwan mamalo mar jopuonj mapuonjo skunde mag nasari ka ipimo kod machuo kaluwore kod lipot mar NGEC. Lipodno yango ni atamalo 77 mar jopuonj gin mine ka atamalo 23 gin chuo, ka koro joked ne ratiro mag weche somo dwaro mondo mi chuo thuolo mar bende giyud tich e skunde mag nasari. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Luoro nitiere ni moko kuom counties kaka Wajir kod Mandera nyalo dong' kod maonge jopuonj ahinya to mamine poni piny owacho koloso weche machalo kaka onge mar arita, nong'no kod oro e kind mamoko. Kaluwore kod Lipod NGEC, atamalo mar jopuonj mapuonjo jonasari kata ECD gin jopuonj mamine kama chuo kao mana atamalo 23. Counties ma atamalo mar jopuonj mamine oheo 90 gin kaka kaunti ma Kilifi, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, Tana River kod Makueni. Ka Garissa kod Turkana to kwan jopuonj mamine kod machuo koyombore mabor ahinya. Kaunti ma Wajir kod Mandera kata kamano jopuonj machuo kawie namba mamalo ka ipimo kod mamine. Finding out the root causes of gender inequality and looking at these root causes across the different contexts, because we know there are also different factors and different circumstances that lead to the gender inequality. And when we are researching into this gender inequality and we want to tackle it, then we also have to have foundations for it. Kakoro oro, nong'no kod onge mararita gin moko kuom gik ma ikoni omiyo jopuonj mamine ok thothie counties go. E kwan mar jopuonj madhi e skunde odiochieng' ka odiochieng' ma oko leo, kaunti ma Garissa kod Kajiado okawo atamalo 171 kaka giluore no. E wach mar leo ne chopo e skunde, ripod ni oyango ni tuo telo e gik ma omiyo gileo donji e skul, moko ok donji nikech gionge luor kata ok gilu chike, ka weche kaka oro kod oula mapek bende okawo atamalo 39. Ka koro jokanyo e sekta mar somo gombo mondo mi omany yo mar reso jopuonjre ahinya to mani Mandera, Wajir kod Garissa masa moro leo ne somo nikech jopuonj onge. We are in the forefront assuring that equality is at its best. We have given the great opportunity to every child, either a boy or a girl. I know much emphasis has been given to the girl child, and for us, we consider our institutions as child-friendly schools, and we make sure that it cuts across all kind of issues from people with disabilities and so forth, and making sure that every child is given his or her right. Judith Omondi, Ramogi TV. Kod nyimeni jod bura ma Suba South Karoli Omondi onyiero paro masundo